Obila e kaunti ma Migori kotenore kod tend migawo mar ohala e kaunti no odhi nyime kod apedha ne achudhe mosewuok oko kamanyo omenda maromo Sh10,000 kuom grube 400 maende ne piny owacho ma kaunti ma Migori omiyo omenda maromo $40 mar loko ohala e bwo chenro mar Economic Empowerment Program ka giriambo noorgi gi gavana Ochila Yako. Lipot mogol kod apisa maduong' e migawo mar ohala Victor Uya yango na achudhego osechopo e grube 8 maende noyudo omendago maromo Sh100,000 kuom moro ka moro e bwo chenro mar County Economic Empowerment Program ka giriambo noorgi kod gavana ma Migori. Odiochieng' manyoro apisa maduong' e migawo mar ohala e kaunti ma Migori kotenore kod jokanyo e grup mar osiepe mayudore e sub-kaunti ma Uriri ma en achiel kuom grube ma achudhego eko yande nosesundo mondo ornegi omenda ne ondiko dhogi kobila. Nadagi ni pesa ni pudo kagol nyaka ng'e lerne e ofis kuma nyicho aye. Emomiyo kawuono aringo matek mondo mi obi ofis mondo wachek ni to waya ang'o matimore. Pesa ni igoli adieri koso kare yudore ni kare gini osetime grube mang'eny. Andhoga giwuotho kamano. Koro manyiso ni gipiem ni to ka jok oseyude to kare gimbe gichak giyude Central Kanyamkago. Ogolonwa pesa mondo wakonyre kaka wa mama. To jokuoge moko osewuok dwano ma mine pesa kendo ma okethne gavana ombulu. Wan ok wabiyie wach machalo kamano wach mano temo miyo ni waring wabiro ka kapok wagolo pesa wa Sh10,000 midwa mondo wang'e ni to idwoke ne gavana dok miye grup machielo kosango.